ka en gi nyithindo 100 to capitation omi 150 na term. How will Erika kidwar bingo gi sikundi ni mai take term jopuonjo setemo to penjo moro be ng'ato dibed go kapok wadhi e wach maduong' ma oda penji kawuono en ni to duoko lando skul be nyalo kelo luor masani wacho ni nyithindo ok joluoro go japuonj to jonyuol bende tiyo tijgi moromo nikech kineno duto sani ka nyuol after japuonj to penjo maduong' ma jonyuol openjo nyithindo to udok karang'o? Sirikal ng'isi nikech nyithindo makoro wang'o skul gi kata gitimo na penj maber ok dhi konyogi. Koro nwakwayo ni Orlando to ing'eni japuonj ng'iyo gi so many things nikech kokelo Orlando ochwado to nyathi seche moko ne otuo kata gimoro amora otimore to dongi wacho ni japuonj mochwado nyathi monego. Awinji japuonj. Koro my advice ne abedo niya ne kadiponi en ja form 4 mo register to gini nonego tim ing'o gocho ma chopo semi finals ma onge koko mora mora manowuok. Koro jowa moko ne wacho ni nyaka wadhi to kowadhi the only way mwanyalo dhi golo tuke gi onjiko kwatero gi elsewhere. Yes. To nu irwako nade duoko mane owuok nyolo ni uyango ni Maseno nogoyi 1-0 koso in gi ng'ur? Aparo ni Maseno, I want to congratulate them. They played good football. But I also want to say this. The two teams for the region are going to represent Kisumu well. Okadwa castigate the Maseno because as a coach, wabo choni locho ge lodge. Maseno wa good. Kata team Martin, wacho ni ngani okloya. Jogi okloya. Makata sani wa di region. Tadwa ngiso jo region. A guy is coming. Okay. So let them prepare. A guy is coming. Wawuotho kendo koro wawuotho kaka joka ng'ato. Koro kwa wuoth kaka Maseno, kwa wuoth kaka Gayo, kwa wuoth kaka Kisumu Day, kwa wuoth kaka Kisumu Boys. Koro wan Kisumu County. Geno mane minyaketo ne jo Kisumu County ni okombe bro duogo kawariwo wiwa wan Maseno, wan Agai wabet kanyakla. Adwoko erokamano ne joka Nyanam. Kisumu is the bedrock of soccer. In Nyanza. Mana kaka na wacho ni the two teams ma the region. You might be surprised kidalo yudore kata mana final. Oh. Because Asegocho differently matches Masegoyo. Masetimo my study. Kisumu is well represented. In the school no ero mano ma Maseno kanyakla koda Agai kama Maseno ero mano ma Maseno kanyakla koda Agai kama Maseno kroneo rodho Agai no ero gol achiel kuom nono nyakod Mngajong manyiso ni rodho Agai no ero gol achiel kuom nono nyakod Mngajong manyiso ni ya gisama wawuoyi ni nyakod Mngajong Maseno School e joloch go koma Kisumu County gisama wawuoyi ni nyakod Mngajong Maseno School e joloch go koma Kisumu County opich tielo kata dhula gene magero gidhi telo ne Kisumu e piem maket opich tielo kata dhula gene magero gidhi telo ne Kisumu e piem maket kod mare rang'inero mano mar region mabende igeno mar biro tugo e gwenge koma Homa Bay County jumbe ariyo kwa sani nyakwar Ramogi Ajwang kamoro moro maintie maiso ni tarik 7 kadhi mbele kanyo kod Ramogi Ajwang. So at the end of the secondary ball games, that is the end of it. I'm very happy ni nyithinda mane ango last year. Quite a number more saninyo gitero Migori Youth Premier League. Moko are playing different leagues in this country. Brian Malabi sanine in Royal Genk Belgium. So adwaroni
kikwa gocha ni wagocho ni aloi. Yes. To wakonyo the lives of nyithindo makoro waketo mbele ma johero morogi. Exactly. Adwa ni nyithindo gi obedi ma kakoro gidhi kata oko kaka machacha nodhi oko. Koduogo to koro we have a very good national team. And two, national team owegi boro niya. Yes. Ni itero negi players. Okay. Gibie field mondo ginen nyithindo gi. Iwacho ni gibie ground. Gibire ground mondo gine. Ineno Europe ka. Yes. Kagi discover nyathi maber kaka sani nyathi Arsenal moro miluongo ni Domancha. Ingeni any follow kamora mora modhi ni to what is his progress? To odhi konyo the country rather than ni ikelo ni as a national team coach ni nyathi ni ber temiane. In as a coach he said with the ground ma ineno ni inini nyathi ni ber. Okay. Ero kamano jaduong'. Penjona mkodi mogik kawei mondo kore yedh ndege. En ni to benadier ni ji ne obwok kod kit tugo ma Maseno notugo ni benadier ni samoro nung'eyo ni Maseno en buk kende moberie to samoro pap to gin them. I'm very happy ni some of our senior schools like Maseno School are coming up, Kisumu Boys they are coming up, and many other schools, senior. Nyakach Girls, they are doing very well. Asumbi Girls are doing very well. Rapogi Boys, they are doing well. Jobo Netimoma Bear, Musingu Guinea, Bitimoma Bear. And Mano has been my dream because a guy, in as much as Gigo Mpera, I insist so much on academics. Nyakaji Chambu. Koro kama Seno, Nyalo bedo academic Janya Ayan. Then they can also compute at that level. So it's like they are producing all-round student, all-round a human being. Anywhere in this country. Erokamano ne japuonj kendo yeno wawei ka idhi Mombasa to kwayo madwa keti ni kende modhi Mombasa kutwak kaka jotend skunde utwage wechego eko manyalo kelo luore kinde nyithindo ka gin e skunde to unene nyithindo bobedo nyithindo ko ma jochie umanyo kenge munyalo bet go piny wuoyo kod nyithindo japuonj kik wachakwa ne mach kaliel e skul. Erokamano jaduong'. Erokamano to ting'ne malo nyakro mogi mano ne japuonj maduong' e skul yawuoyi no ero e skul no ero mar yawuoyi kod chuo mano mar Agai Mixed mabende yudore nyaka sub county Kisumu county. Winjo moko kuom wechego eko mabende odhi nyime kod lero nyakro mogi jwang' kotenre koda tukego eko mag skunde secondary term 2 2026 mabende osebedo kadi nyime e Kisumu county nyakwano mga jwang'. Wadatemo mondo wamanya ne telo mar skund yawuoyi ma Maseno ka wanyalo yudogi achiel kachiel gibe gipimnwa makore. Kapok mano timre nyakoro mga jwang' we wakaw yo machok waduogo. Bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School. Chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore
jotugo motimogi, kuonde ma gitimogie, to gin tuke mage mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't giddy up. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde ma gitimogie, to gin tuke mage mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod sulwe mokinyi. Kabende sulwe mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't giddy up.
Bachini kendo nya kwara magajwang kamora mar main tiyo kinyi ni ri market kod main di bang bedo kod twaka kachel e yor simi kod japuonj maduong' Magai mabende ne obewuok namba 2 e pim go mag tuke skunde sekondari adhula mabende no otugi odiochieng' manyore skund Yaweni oro ma Chavakali Vihiga County. Achiel kachiel watudore kod loch mar telo mar skund Yaweni ma Maseno. Kale Bolango oyawore okinyi ma kawuono. Tinge dundi matin ine yamo ka utulu maket kod maendi imose oganda jokanyana mawinji e tung piny Nyanza koni kod kocha. Oyawore uru chik makawuono. Erokamano ka utulu ni erimo nyiswa ni to nyithind ya Maseno mabende nogo adhula ineno ka girunade okinyi maket kod maendi. Nyithindo rugi lo kendo mijingo. Kendo gitegno kabisa ka girito donjo Homa Bay tarik 7. Mano ina fortnight. Pimwa ni to kani dhi e tugo maket kod maigi e county Benin kod geno ni inyalo wuok jaloch kaka ni wuok no Caleb. Ni geno maduong' kabisa. Nyithindo mosetimne gikruok makende kendo nang'eyo ni kikombe no dhi duogo godo. Kamano. Dhi nyime kipimono ni to e kindegi e kima bende koro odong' mana jumbe 2 to udhi e piem maket kod mago e Homa Bay County kocha. Ikruok utimo machalo nade? Mokwongo yud puoch kod pak kowuok kuom migosi Gordon Akoko, japuonj maduong' ma Agai, wawuoyo kod thuolo machuok mokalo chien kanyo kendo miyo Maseno puoch kod pak kendo wacho ni un kod team maber. Erokamano sana senior principal, senior coach, principal Akoko. Aparo ni wan gikruok makende. Team mar Maseno nitie coaches mantie kanyo matimo tijgi. Aparo ni igruok nitie makende nikech okombe maduong' mar region ma Nyanza makoro okombe mwang'iyo kendo wenge wani ni kanyo tero onge gimoro machielo. Maseno ji ne wacho ni samoro unyoro ji ahinya nikech wang'eyo ga ni ubere buk to samoro koro soka koni to en mana hawi. Ok apar ka soka en hawi. Aparo ni ji okong'e maber. Ingeni sport and science. Ingeni ng'ama riek ema timo science. Arbo gadier ni nyathi mariek kaka Maseno manyalo timo sport moro nyathi moro amora. Ng'ama ok riek onego bed ni timo sport. Awinji japuonj. Nikech sport and science kata sani ingeni en pathway mieni gimisomo e school manyiso ni gine en gima sani ok en gimiluongo ni co-curriculum but en part of the curriculum. Kamano. Erokamano ahinya to ikruok itimo machalo nade koso koro idhi kawo mana ongeti umrigo irito chieng' tarik 7. Sani to koro ok nindi, ing'eni kaka imedo sudo mbele kaka nindo tami. Ikwinjo wanyalo nindo nikech ing'eni irado gi moko matindo tigoyo to sani koro irado gi jok mago osebedo kobedo piny katimo gigi maler kaka timo kaka St. Mary's Yala gi jok mago oseketo mwandu e gini keto mwandu. Koro ok nindi to koro mwandu koro gore oko nyaka obed ni wako wanindo gi wang' wachiel to moro bende waendo mondo warakre maber kuduogo kombe ma Nyanza dala. Kamano. Japuonj Akoko bende nawinjo ka wacho ni team ma Maseno kod team Magai keep people underrate tu. Samoro dubed ni wuok joloch mudhi nyaka East Africa. Mano to adier nikech king'iyo opira mane wago Agai no ne ber kabisa. Kane wafaulu waloyo Agai. Mano koro ne miya mijing'o kendo an gadier ni kane wane finals mar regional kombe ne duogo Equator. Erokamano. Puoch kod pak machalo nade minyalo chiwo ne yawuoti ma Maseno go eko? Puoch kod pak machalo nade minyalo chiwo ne fans jok mosebedo ka wuotho kodi machalo nade? Puoch gi pak mokwongo amiyo jotenda moting'o the chief principal Peter Owino. En jatelo moketo chunye e gini kendo dwaro ni nyathi mondo oyud gimoro amora ma nyathi dwaro e ngimane. Kolure kochakore gi buk kendo kodonjo e tuke ayudo kokete chunye kabisa. Puoch gi pak kuom jatenda gi deputies gi mantie. Mar ariyo en puoch gi pak kuom technical bench. Gin joma osewuoyo gi piny ma gisewe gi moko kendo giloso timbe go gi nyithindo go e rang'iny mamalo kata kopogore gi mpira discipline kendo ng'awo. Kendo puoch gi pak nadhi kuom fan base. So the main fan base, puoch gi pak nadhi ne kuom the teachers, the staff ma Maseno school. Nyaneno kane gichodore. Jogo osebedo koweyo gik moko oko te nyaka nyomakre chakre kaunti chakre day 1. Ji mang'eny ang'e nosekethore. Ite mondo gine ni Maseno school oidho
Kendo puonj gi pak to koro dhi kuom nyithinda ma koro wawacho ni champions gi nyithindo gi siti. To ka gimako bany, to gisomo gimoro ni perseverance shall win. Yes. Joma nyaneno mpira ni nyalo yudo ni nyaka kaka captain no inyore matin to chako dogo, inyore matin to chako dogo. Mano manyiso mana ni o persevere, nitie gimodwaro, gini oyudo. Erokamano ahinya japuonj Olang'o kuom kawo thuolo kendo twak kod oganda jokanyanam. Wachni mogik kawe kendo kidhiro chenro mamoko odiochieng' ma kawuono. Wachna mogik en ni wariwre uru kaka oganda jo Kisumo. Sani koro wasewuok oko namba achiel marwa en Maseno School. Wapote e toke, wamiye support, wanyalo miye mondo okelnwa gima lich. Kaka sani koro wadhi kucho poting'o kombe mar region. Koro higa manyien to timu ariyo madhi e region kaluwore gi competition matimore mar KCC. Koro jo Kisumo duto owuok to Maseno. Okaw Maseno ka gima marwa. Waluwe mos, wamiye support modwaro mondo okelnwa kombe mar region. Aparo ni Homa Bay kanyo is a blessed land for Kisumu. To kombe wanyalo kawo mayot ka wan Homa Bay kanyo. Erokamano ahinya Ruoth Nyasaye ma jalagre kuom ji olagre kodu oumu kendo thiedhu changu kuom joma noyudo midhusi kata hinyruok mopogore opogore. Wan kod geno ni ubro dhi maber. Nyaka wachak watime kendo odiochieng' machielo. Erokamano ibed kod odiochieng' maber. Nyakon Magajwang' kamoro moro mantie mano ne en japuonj Caleb Olang'o, achiel kuom directors ma ochung'ne weche go mag tuke skund yawuoyi Roma Maseno, ka bende oyango loch mabende ne gibedo go odiochieng' Nero manyoro. Telo motelo mbele kanyo ibro paro ka japuonj maduong' e skund yawuoyi Roma Gai mano migosi Koko bende ne oyango loch ano bago ng'anyo pacho kaendi, ng'anyo mabende ibro paro go Gen Zs mabende nowito ngimagi tarik 26 tarik 25 dwe mar auchiel higa 2024. Piny maduong' en ni bende wadhi e ng'anyo sani koso oyo. Nyakon Magajwang' gi kanyo machopo gi giko mar chenro ni eri mar Sule Mokinyi. Okinyi eri maket kod maendi mar machieng' tarik 23 dwe mar auchiel higa 2026. Nyaka wachak watime kendo odiochieng' makiny. Luonga ni Jasasa Doyo, awuot seme machiegni pacho mayodwa.